Ka jopiny wacho ni un joma nonego bed ni opposition makwero sirikal. Sani uchalo ka gima koro utiyo gi jatend piny Kenya. To udhi tiyo kode nang'o ka umu yie ni jopiny to ok oyie kode. Higa mar 2027 to biro mbele ka. Jopiny bende osebedo ka ng'iyo ka kutemo. Gisewacho ni un ema nonego bed ni ukwero sirikal to un gi be makoro chako tiyo gi sirikal. Udhi timo nang'o mbele ka? To kwan Trevor, wan nokuong'wa ni nyaka wabed opposition nyaka chieng' watho. Sirikal en opportunity mar tiyo ne jopiny. Wambe kwa yudo opportunity mwanyakele jowa be mondo miye konye jowa tiyo ne jopiny. Ne gibiro ni gin shares. Dong mane en shares mag jo Mount Kenya gi shares mag jomo. Kaka nokel ni shares. Wambe kwa yudo opportunity mar jowa wanyalo bire godo. Kata wambe koro waluonge ni shares. Sawa. Kwani wan nokuong'wa ni nyaka wabed opposition. To kiwacho ni udhi dong' gi wich liech. Une makoro idhi wach ni une manuketho gini. To we obio wache kosekethe sani to wan go opportunity ichake achaka sani chieng' mokethore no bo kethore aketha ne ji wachako manyo makaka ilose gigi bok pangi siasa gi pesa moro ok pangi opportunity moyudo no udonjo ibro lose mbele ka jidhi jowa osiko kaka wacho ni ichaka chaka wan sama wayudo chenro no wayudo opportunity to wachake achaka kamano you never know. To rowere un kaka joma nitiere wach mar Gen Z miwacho ni ndo tibendo ka pod gin gi ich wang' moro kanyo matin. Ang'o makoro nyaka timre sani? Makoro ang'o ma nyaka gichak pango sani mondo mi higa mar 2027 mokwongo duondgi mondo winjre e yo makare ma ok okelo lweny. Mano kare. Ich wang' pod nitie kabisa. Ok ne rawerni kende kata ne joma dongo ni ich wang'. Memorandum noor ne rais mondo mi ong'e maber malich ni gik mage ma jopiny dwaro kamano. Sani focus ne onego bede fulfillment mag gik ma jopiny osebedo ka ywak negi. Jopiny oseywak ne gik machalo high cost of living go, ging'e kaka gigi nyalo dok piny. Corruption no, ong'e kaka duoko gigi piny. Marginalization no, ong'e kaka sani koro imiyo opportunity in the government. Magi gik ma kinyalo timo to ji neno ni temo timo. Adiero ng'e ng'ama bro gore kodi. Jogi okwa gik mang'eny. Ok gikwa positions kiang'o. Gidwa mana what is a bare minimum for them to live a basic life and decent life.